Enya ababro dhi achiel kachiel nyaka ir Jerome mondo nyiswa ni to ento pache chalo nade. Oneno ni oganda luo dwarango gi e thuolo ni ma waneno ka wadong ka ng'ama nyiso wa yo mwalo kata joluo dong ka ng'ama nyiso gi yo mawinjo gi luo yor telo sani koro noseng'ielo rengo. Jerome inyalo kawe gi kanyo. Kamano ni Ramogi ambe kamedo kuma dado wacho dada Eunice anyalo mana medo matini ni Raila Amolo Odinga nokowe joluo kuma rach to kuma nowewa eno endo e kuma onego bed ni koro wadhi godo mbele nikech owewa gimiluongo ni broad based government. Koro gima timore gi joluo wambe koro onego bed ni wachako timo gimiluongo ni bedo gi teamwork. Nikech gisani koro giwacho ni gidwaro ng'ama miyo gi directives, gidwaro ng'ama miyo gi instructions. Yani koro ni wadwaro ng'ama miyo wa yani tayo wa in short form. Koro in kawanyalo manyo ng'ama tawa ni endi wan joluo kawanyalo pangore niya wabedo ni wa play as a team nikech ingeni en teamwork ni team spirit maka wan godo ni eni time bomiyo jok moko be biro manyo wa mondo mi gine kaka ginyalo timo ang'o ginyalo bedo gi their political interest in Kisumu County. Another thing madam med ngiso joluo kata ka wantiere broad based ni endi wawe weche moko maga kweda kaka iwacho gieki nikech wasegang'iyo ni gimoro amora kikelonwa to wadak gamana ni okwarwak gigo duto mikelonwa kata ka en maneno ya development tek mondo mi warwaki thinwa marwako giga lakini gisani to koro nyaka bed positive niya kikelonwa kata mana investors kata mana luo land koniendi onego bed gi ability mar rwako gi mondo mi wane kaka luo land wakaendi be nyalo endelea alafu gima wasebedo ka wasapa mang'eny iluongo ni political party intolerance ginyaka sani to koro onego bed ni warwako parties manyalo neno ka dikelo dongruok e luo land wagieki kik winja gimoro to wariemba kapok wabedo piny mondo mi wa digest niya gimi kelonwa ni to chalo nade nikech ka wadhi mbele ka wamedo rwako gik mikelonwa gi ingeni kata kichamo rech okinyal chamo rech te ichamo ringo tiwe ang'owa tiwe choke lakini koro kaonjo ni kelo gimoro ka parties moko biro wanyalo rwako parties gi waneni parties gieki are they for our interest koro kin for our interest. Another thing wanyalo timo kendo nyamino nosewacho na accountability ere kaka wanyalo hold our leaders accountable ere kaka wanyalo nyiso leaders wania sama kama mako dwaro telo machal kama endi gima chal kama be osetimre adier kata ka be ni koro wasedhi ba wasakete telo kama endi be wanyalo put them to task ni kendo ginyalo duogo mondo mi gicheck niya ka gini mani nitiere manifesto na ma endi to 2 years gone ama 3 years gone asetimo bachopo kanye to mano timore mana ka one citizens wane makoro wang'eni ma MCA wa Rots magi MCA ma en MP wa Rots magi MP ma women rep to gima president ingeni gigo ktemere ka ngesa mori yikiani Rots MCA gin mage kata mana magi MP mage accountability wa hold gi wabedo gi political tolerance parties mobiro warwako to gi team spirit. Ero kamano nyama